Piny owacho maitayo kod duond bura mar Kenya Kwanza osemedo kawo hola kendo gopegi osekalo shillings Sh1.5T e thuolo mar higa achiel mosekalo. Ka jafwambo mar Wedino Koth leronwa kwand sirikal maitayo kod William Ruto mano mar weyo kawo hola medo teko mar siling mar Kenya kaachiel kod jiwo choko mag osuru chal ma pod otamore donjo. Jatend piny Kenya William Ruto singo ni Kenya kumedo kawo hola kaka ne timore kind sirikal manotelne kod Uhuru Kenyatta ne en thuon wache kinde manyombulu kata bang' kawo telo ayanga. We have a plan as Kenya Kwanza on how to manage debt. Number one, we have said we will first slow down, put the brakes on borrowing. We will not go back to reckless borrowing. We will not go back to subsidies that benefit brokers, cartels, and people who are politically correct. Jalup ne Rigathi Gachagua bendo osebet kapako kaka tend Kenya Kwanza ne oweyo kawo gope. The way to transform a country's economy is to harness our own resources. I know many people are uncomfortable that you have made a policy shift from borrowing money from external sources and internally to creating our own revenue base to fund and finance our expenditure. Kata kamano, kwan manyien mowuok e migawo mar omenda ni kod ranyisi mopogore. Kenya ne okawo hola mang'eny mogik e thuolo mar higa achiel mokalo e bwo tend William Ruto. Siling Sh1.5 bilion ne okaw kaka hola e hik omenda ma orumo dwe mar auchiel higani, kama koro gope ma Kenya nigo osekalo Sh10 E chenro mar kwepo kawo hola, Ruto ne oketo geno e choko mag osuru mane geto yudo siling Sh2.5 bilion e thuolo mar hik omenda no mane orumo dwe mar auchiel higani. Pad migawo mochung'ne choko osuru KRA kata kamano ne orome choko kod siling bilion 118 bang' pek par ngima thiro helni, kama jonyiewo bende nong'wonyo bedegi ne mwandu ma ok ochuno. Dwe mar abich higani, since I have already been referred to as osekawo in some areas, jatend piny Kenya ne omonde log tich mar KRA e romo mane owuoyoe kuom thuolo malach kod jotije mag KRA. Ruto ne ogolo siem mager ni jogo mathiro chenro mag choko osuru ibiro riembe tich. it cannot continue that way. And we cannot continue to bury our heads in the sand that doesn't exist, because it does. And you know it does. So, tutakutana, tutaongea. Si namna hiyo? Na wale wanaendelea na hiyo biashara, I promise you, you will have to leave. I promise you, you cannot continue to do that in any government office. Nikech thoth gope mag Kenya ikawo ki dola mar Amerika, luar mar teko siling mar Kenya osemedo pek mar chulo gope thuolo mar higa achiel mosekalo. Ruto ne opako okang' mar kawo maut e yor hola ma ichulo bang' dweche auchiel kaka okang' ma igeno ni biro jiwo teko mar siling mar Kenya. They have managed to put together a program that has taken us away from looking for $500 million every month to buy our fuel needs. In fact, in the next 1 month or so, you will see dollars coming down, the exchange rate coming down in a very phenomenal way. In fact, in my estimation, in the next couple of months, the dollars will come, the exchange rate will come below 120 shillings. Kanyo bende chal ni kwan mar Kenya Kwanza obayo yo. Dwe mar 9 higa mokalo kane Ruto kawo telo ayanga, dola achiel ne en siling mag Kenya 120.2. E dwe mar 4 mane chenro mar holo mauta no chakore, dola ne en siling 133.4. Chakre dwe mar 9 higani, dola achiel mar Amerika koro en siling 146 mar Kenya. Ranyisi moromo ni kwan mag jiwo chumi ok dhi maber. Geno matend Kenya Kwanza koro nigo en cham osechako wuok e puothe, kama moko kuom jotelo poyo ni chenro mag pogo mbolea osechako nyayo lemo, okang' manyalo duoko nengo chiemo piny kendo kelo yot e ngima oganda. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.